Kaunti ma Homa Bay Nyakwar Mgajwang' jodak e kaunti no ma Homa Bay ogolo paro mopogore opogore bang' doho puodho yiero mar gavana ma kaunti no Gladys Wanga. Johera mag gavana Wanga orwako mokalo ng'eto kendo opuoyo doho kuom puodho yiero mar Wanga ka moko kuom johera mag gavana machon ma Nairobi Evans Kidero to ok oyie gi ng'eto ma kamano. E odhiambo manyoro, jang'ad buche Justice Roselyn Aburili ne opuodho yiero mar gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kendo yango ni yiero mare ne otim kaluwore kod chike matayo yiero e pacho ka kane owito oko bura mane omaki e doho gi gavana machon ma Nairobi Evans Kidero. En ng'eto ma jodak e kaunti ma Homa Bay ogolo paro ma opogore ka johera mag gavana Wanga opuoyo mokalo doho kuom ne puodho yiero mare. Amor gi kaka court ne ogolo duoko ne nyoro kendo nwago erokamano kaka joma mine kendo wago erokamano kaka jo party nikech Homa Bay en notero party duto te officials mag ODM to wamor nikech ne wan gi opponent marwa to mama Gladys Wanga ma gavana marwa ma wageno ahinya mwahero ne owin nyoro kendo nobedo governor officially. Ne wang'eyo ni gik moket e lwet Nyasaye timore maber, court nong'ado bura kendo wamor gi duoko manowuok e court. Bende gikwayo jodak e kaunti no mondo koro ochiw thuolo ne gavana Wanga ka ochopo singo te mag dongruok manomiyogi e kinde mag kampen. Weche mag bursary, weche mag pur, kodhi sani kodhi nool e lowo te. Kodhi nwagolo mana juma mane ni, mon nogolo kodhi. Ka Gladys iluongo ni Honorable Gladys Wanga Commissioner okawo akawa jukumu mare mar wuotho e ward ka ward mondo mi kodhi okom sama ne koth ochweni. Mano nyiso ni gik manowacho ni genowa pur dhi dhi maber genowa, sikul nyithindo dhi somo maber genowa ndara. Ne en miriambo to ne en adieri mane otimore kata mana ndalo yiero cha. Ma e duoko mane oyudore. En mane jo court ong'ade ni kendo wamor kabisa kaka achiel kuom jo ohala matiyo Homa Bay ka kendo wamor gi tend mama. Ka moko kuom johera mag Kidero ma bende nolaro kom gavana mok ochung' kod duond bura moro amora to wacho ni ok gimor kod ng'eto no. Ok en kaka nwapare ni onego bed ni owuok to owuok. To nyaka sama owuoyo ni ok wang'e ni pach Kidero en nang'o kata owacho nang'o gavana ma nyo wayiero kaka marwa. Ok wang'e ni owacho nang'o. To koparo forge ahead mondo odhi mbele, wakwaye ni owere godo nikech kata bed mana odhi mbele kata ok odhi mbele to pod dhi bedo mana kamano. Ka mano mochakore ni mano ok obedo kaka nwapare. Lakini gi chunywa to ok wamor kaka nwapare ok obedonwa. Kata kamano gikwayo Kidero mondo kik obed kod paro mar dhi e doho mar apil ka gijiwe mondo osir lwedo gavana Gladys Wanga. Kama onge kwe dongruok ok bede. Koro omiyo wakwayo ni wadhi adhiya nyime kamoro achiel, wawere gi weche mang'eny, wadhi ka nyime warit ndalo mabiro nyime. Ka Nyasaye oyie wachak wadhi kaka nwadhi no. Waungo lwedo wach court nikech sani sa siasa nyocha oserumo. Sani wadwaro dongruok. Waneno kata ka Nyawang'aya, Her Excellency the Governor osechako tich. Mama wakwayi ni dhi mbele gi tich. Dhi mbele gi tich kendo dhi mbele gi tich to par mine. Ali Abich.